Yes. Jacob Manakiwinja juma mokalo kum nochiunwa hinya milome mabende nowuok e apis manager e county ma Kisumu Balawanga kaluwore gi okanga mar mamonou timo tije wa hinya mag ohala riembo e gwenge mag milimani. Ken wach makamano nokaw nade? Apani gima city manager Balawanga nowacho ok nowache e yo maber nikech city manager en ng'ama ong'ewa to kendo ng'en boda nigi structure, ong'en leadership nitie. Mr. Balawanga personally ong'eya ni Jacob en chairman and ong'en office is active, to all of a sudden uchiew gokinyi to ondiko order no kodwa boda milimani, yet oko consult kata kodwa kaka stakeholders and kata kaka office timing to kara city manager tiyo nadi ma onyala labu kreto wacho gir kailano to ng'en boda is a sector and boda tingo ji ng'eny ma okonego be no muoch to wacho ni boda kodwa milimani, yet kuong'eny matimre gi piki ndiyo ma kwanyal tamre mano, but kuni timre entire Kisumu maiso ni kata Nyalenda gino timre Kasagam kucha Migosi to kuondego beido nyaka japiko go otongo nyaka ji wakaji wa huko to koro milimani simo bedo snatched, which is wrong also, but okonego chopi conclusion ne okodwa piki milimani. Adwa nyisi nitie japiko mawuok Kibos, japiko mawuok Nyamasaria, otero nyathi Victoria Primary School, otero nyathi Exevarian, jopunje ntima o jopunje te onge gari. Koro akian city manager Balawanga dwan boda owe nyathi Dopalmas nyathi wuoth nyaka Victoria, kose kanyo to dhi timo nang'o, nyathi madhi Exevarian akiano dwano bed handle nang'o nikech seche moko nitie nyaka day schools, day cares mani milimani. Nyathi mayom japeng dwa chopo nang'o mondo nyathino chopi school. Erokamano ahinya Jacob, kapok wadonjo kata mana e weche mag yore mopogore ahinya matudo gwenge kawuok gwenge to tudo kata mana milimani. Akiani ka Abalawanga winje yo makare. Abala kiwinja amusi ni misawa seyo